lweny koro wach ni tiek e studio. And that is why iwacho ga ni dawa ya moto ni moto. An be ane studio, awuoye studio, nikech aneno ka un be udhu uyanyuru e studio. Uyanyuru e studio gi thum. An be adwan mondo akweru ka ane studio, nikech aneno kamano kore trend. But what these people are doing, gima utimo wrong, gima utimo ni kora aneno ka uchomo kama wrong. Nikech ka iyudo a very senior musician, somebody like Kofi, wuok ochomo e studio, odhi ogolo thum moyanyogo koni. A very big senior actor, no actress, ni makabari mabe wami oluor kabisa. En be ochako oidho ndege ochomo e studio. Odhi onini odhi nisadina hiyo sadina. En be odhi e studio, odhi golo thum mayanyo Kofi. Mama nongiso na jawa industry is no longer safe. To gima kang'eyo, akia ka be ung'eyo ni ajawa nosega donjo international, ochopo kama jawa imielo everywhere. Ukuche sani lao hangla, Wakamba lao hangla, Waluya lao hangla, kabinde giduto tesa ni lao hangla. Ohanglo seidho ne ero unto koro ujitolea ukepe. Kendo umuke giaya nje madongo donge thum. Ane gipenjo. Ochuna ni nyaka uyanyuru yaka message u doni kare. Kofi idatu mwadwa. Nyaka yanya koni yaka iwinj ka chunyi be maber. To koni inbe nyaka yanya Kofi yakine ka koro weto ni be maber. Gima utimo ni is wrong. Ma an okanyal support. An awok e band mar Kofi Makadori. Awok e band mar Kofi Makadori, ma Kofi and my musical father. So my father, my senior, Kofi Makadori, this is now wrong. Nyocha winjo ka Kofi ogolo thum kae ma wacho ni dani minisio rikayako. Ero koni besa ni odhi golo thum manya ni akian Kofi madho tutu, Kofi kiano timango ABCD. Do people think noon right? To be un gi nyithindu mawinjo gigi, be un gi jonyuolu maneno gigi, to be un kod wedeu maneno gigi. And to my good friend Dola Makabari, mumondiko maber kabisa, a man is the head of the house. Dola Makabari, sama koni timo gigi, where are you? In kanye sama jaodi timo gigi, where are you, Dola? Are you a man or a woman? Why can't you stop this? Yunge teko mar kwero jaodi, this is wrong. Jotum tuoro nyaka koro woguru woko mondo wakwer jogi. Nikech giketo nwa industry. No, wachana na pombe. Giketo nwa industry. Yes. Wadana watu gigi kawi ya nsoba mono na pikuwachi na watu gigi kamera. No, kikuyo wili berible ni kacha wachuni keep up the good work mano kizungu. Yes. Angeni yoda. Dola Makabari, where are you? Where are you, my friend? You're a man. Get out. Stop this nonsense. In the chwabuana. Ka ukada si maiti go live no vunja. Nike arabuka yako. Koni bende koro kete ni Kofi mnango tutu. Koni yawa kata bed manane na hela motime. Dinango tutu yawa. Yeah. Koni kabari. Kata bed wana lavenda nyajera ber machal nade mit machal nade. Dinang tutu miyanyo Kofi ni. Tutu. Iwacho ni Kofi owe nyithinda chandore to eno nango tutu. Joturwa. Yawa. To industry waka. One called senior people in music industry. Okunyal kwero jogi ni kama gichomo ni. It's very wrong. It's very, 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 very wrong.
an koni ne ber jaoda di koro seche ma wuoye koro sani ni asechwado kiboko. Ikonde koro isechwado koni sani? Yes. Ing'eyo gima pok ang'eyo ma pok akonfirm. Kare noni ngibedi chwor koni. No, gima pok akonfirm dola ni en ga dichuo kose dola ni en ga dhako. Ing'eyo kanyo kende gima pok akonfirm. Samoro koni timo gigi dolo bete badhe kanyo nyiero. Surely. Dola makabari. Dola ing'ama jopinyo luoro, my friend, ing'ama jopinyo luoro. Ing'ama kata kogo sim kata mane state house ma jan an dola to piny winji. Where are you? Why can't you stop this nonsense? Uketo no industry. Ka content orumo. Biuru mondo miu content wan go. Kato mari nashi ni content. Mari nashi ni content double ka okana stop. Ni korosane ni ngato ko kwinyi tiringe bi studio. An studio nakaki kubiye ujinga go. Anu studio naka okadware ujinga go. To our father sanatan engineer would Phoebe ingama waluore industry kae sanatan low music industry. You are our senior. Okiwoge wokomondi stop this nonsense because dogi keto gini no chomoka maber. Awacho no maber sani okuche mielo hangla, jokisi mielo hangla, wakamba mielo hangla, waluya mielo hangla. Nyaka Masai sani bire gikotingo pala to bute biro mielo hangla. To koro ukethe ya wajoturwa yawa. Ana winyo tu makoni ogolo ni ma. Okay, onyo matendo gene YouTube ka. Waket no tumi. Aketo no tumi wija ne tu makoni ogolo maya nyogo kofi. To giwondore okagidwa luongo nyinggi. To wange maber kabisa ni ng'ami anyo to en ng'ane. Let me just show you here. Kofi wacho ne dayo karo wacho koni. Boko biro chwado. Biro chwado. Keto no industry. Ujura ne tuomni. Ungisa en dito kuparo na lweny gi ng'ato. Aongo lweny gi ng'ato kabisa. Awenjo ko luonge koni kabari so. Sani koni kabari obedo artist. Ero thum koni e. Uwinja ne thumni. Joturwa wachomo kae. Koni kabari na tiatela. Ne balachege. Winjie. Bajoloro chobonorwe. Hey. Ike dugini. Winje etimalaya kamin. Winje tum. Koni na kamaki. Koni must be arrested. Bana kaka no makunga. Aloka. Kono ya nyokofie tum. Ni malaya kamini ni keto nyinga nango. Winjuru tum no. Kanyo to konyo kode maber ya. Malaya kamini ni. Men geto to koni ngoso. Koni must be arrested. Ngere tum. Wadoka ne reverse kidogo. Malaya kamini. Malaya kamini. Kota ya ura mabindo gini maradi. Omari. Kota ya mabindo gini maradi. Advertisement uhuru mwande. Yo advertisement kwe na uru hiu mwande. Malaya kamini ni wijane. Adoro kan malaya kamini. Kuliko jana. Okay man. Kuliko jana mane. Kuliko jana. Koni. Wekuru confuse wa. Wange gimwadwaro. Koni wadwaro thumbi, weketo na thum mopogore kod madwaro. Wadwaro Koni Kabari songs. Owacho malaya kamini ni. Kanye kama dwaro mondo pinyo winji. Winji ka. Adwaro kan malaya kamini ni. Koni Kabari. Ibiro marach bwana.
Mani wacho maber. Mano bebe. Kanyo onge gimo seketho. Kanyo onge gimo seketho. Nubanjo loro chomo Norway. Norway gimi gowe. Kore gi kofi. Okwafu. Ni ohodho moro. Apuodho moro ketho nyinga nango. Mano koni mokwongo Omari. Koni owacho ni tumo uchomo kanye Norway. Alafu tumo chako chomo kanye Migori. Norway kama la venda timango Nyajera odakie la venda nyajera odakie doli kofi wo kanye Migori. Koni wangera miyanyo iyanyo la venda nyajera to gi kofi makadoni. Koro winjuru tum kakiyenyo tum ne ungita ka gini en kare. Winjuru jatum. Koro kanye mono wacho. Koro winj malaya kango? Kamen. Ni malaya koni. Ebu winjane. Koni adiel koni. Koni diya kofi makadori ni malaya kami. Inge min kofi. Koni inge min kofi adiel ni malaya. Manyiso ni ngene kiwinjo wuoyo mar koni owacho ni nyaka bed ni kofi koro inherit chode from menge kech malaya kamen manyiso ni men kofi mono malaya. No, from the song malaya kamen. Sure, but manyiso ni mawacho ano kanyal support this mae koro romo mari iwinjo okwanyal ingeni music industry luo music industry nitiere jok mo invest here mo miyo tumino chopo kama entie sani exactly iwinjo exactly jok ma gine o cost gine o in fact kata mana coffee no kata coffee gina chiel kom jok ma gine o cost mono me tumni ochopo kama entie sani kiparo ka coffee no golo tum mar tum desiaya kababa joge to kumo chako loko tune maro hangana makoro hangro chako bedo to moro makoro serious majinyalo timo majinyalo lao iwinjo to koro dake mugi kana mondo appreciate kofi giri kom tich matek magitiyo wachako ngido gini mana malache ka mege. This is very wrong. It's very wrong. To Joluo mora man sober should get out and open gini to the highest to the highest volume. This is very wrong. Counter differences on the tea. Pogo kilo bedo unyalo da unyalo kosa. Wamanyuru yo moro machielo mo nyalo solve go issue ni mo kwarwake ket sami keto thume YouTube kamae mo Omari. Pumni nyaka nyikwai chien no ne. Nyaka wede ni nene, nyaka mege ni, nyaka wege ni neno pumni. Soma ne gima Elizabeth wacho kan. Dayo ichieno. My list nyaka tomo. Tinge nyaka tomo gimaero ko nyaka tomo jawacha dieri. Owacho nang. Owacho kanyo dayo no kore ka dayo no kanyo kene man wa disagree ke okwadwa no yeje e post. Kore ini soma comment. Owacho ni dayo no ichieno. Rubbish. Mingi nyaka oluongaga. Ok make sense. Raurani mafolo en wuonde janeko no jachien. Akendo luwe makiaso mama. Nyaka tomo itemo wacho wo. Itemo wacho wo. Gema som ni dholuo. Isomo Norway. Isomo no owacho ni. Iwinjo. Owacho ni dayo no ichieno. Rubbish. Min ji nyaka noluonge tho. Ok make yani otemo wacho ok no chuno nyaka long min coffee e thum. Koni wangeni coffee makadori e miyanyo we know. Jomigori unkanye iyanyo wadu to linga. Owacho ni when coffee ni to nigi puonj for your dayo ken yenyo for your information. Koro ok yojidwa ne mar coffee ni bwana. Mar coffee ni rokedwa hojidwa. Mera inya ne coffee ba wacho gimoro ka. Coffee bo yenyo. Kara mar coffee ni be ok be. But koro kodhi extend mar men ma. Jogite are wrong. Ni mimi sio rika yako. Mana doga tayari ni. Osebiro. Dani mimi sio rika yako. Dani mimi sio rika yako. Mato masani koro trend mara chaneno ka chakedo. Jo advertisement bwana. Kungenyo mulando no wegini. Jo aya. Atoero ngato. Ukoronya nango. Ninga pero ngato ugure nango. Pasinyari tuda ogo nango.
Ngamed bas koni. No, Omari wao dire uru. Ngamed bas nyar koni. Lavenda. Kojenga. Cha hapa ni ina lavenda. Ni lavenda kore. Umoke. Kofi. Bas nyar. Sie kayako. Nyinginya unago. Yani mimi sio ikaya. Basi dayora mo keto naninga malish. Yani mimi sio ikaya. Ongio keto utene kako neno. Ya kajogwengu. Koro kiti ngama marach majonge nyake gwengi. Amanyiso no temo wacho ne koni en ngat ma makitera. Nyaka jogwengi ki ongeo. Kaso chiwo reason mbele kanyu ketane. Kofi onge na ni koni kitera. Nyaka gingiswa. They must tell us. Wije ne mbele kanyu storyline. Koponari ambo nyipinye kikala nikanye. Koponari ambo to nyipinye kikala. Kofi nyipinye koni nikanye. Yere chani ngeyo. Kofi nyipinye koni nikanye. Ebu niko pona riambo no nyipinye kini kanye. Mano koro ja dola machielo ko. Apa ni ja dola machielo. Nyipi dola moko machielo moko gin mag koni. Ya. Ema koro Kofi wuoyi. Ema Kofi onge kara family ni maber. Acha jogi ongere. Ebu minyane. Acha yule sio ikaya. Yuri ni tamu. Ne ata yule. Mano koro dola. Koro ano ata yule sio ikaya. Koro dola be okenrika mar koni. Okay gima Kofi tamona. Analyze gini achile che. Why analyze gini? Ebu midane. Yuori ni tamori ni gere dala nango. Mano koro wadigi dola. Koni no tamri no gere. Mayo. Yani wadigi dola. Koni no dala gi dola. Kusema dala gi koni. Ni tamro kuninga do gere. Dola ni ndio kawachunguza. Dola wachunguza hii. Yipini lunge dogi pile nango. Dali bibi sio ikaya. Churikani weyo ngapano weyo. Churikani weyo ngapane weyo. Makoni no sega wega dichwa moro koso. Nyiso ni chalni odhi koni second hand. En second hand ke chalni dola wacho first hand ne. Koro kine mane koni owechuore moy bigir dola kofine ko wuoyi. Kofi no kuwoe. Koro Kofi be oweyo morin odir lavenda to koro koni wuoyi. Emotemo kwero gitemo wacho. Awinjo gire. Gitemo wacho ka. Exactly. Okay. Mama no gizo ni ya. Kofi useyie ne dieri no wokir nyaringa odi ir lavenda. To mane kaka bende koni no wokir dichwo machielo modhi dola ne kuwuoye. Koro temo ngiso koni be kitemago kuwuoye. Ok bane kama dogi wacho. Wana lies gi. Daga to wacho ya. Timore manyanga tuchomo yo kalenda. Ni dayo ni timore manyanga to chomo yombo kalenda. Yani chonge. Chomo yombo. Yani objekti expire. Kofi oni. Ntika kama ngi Kofi. No Kofi. Kama koni chome no oti apana. Ebu. Yani mimi sio ikaya. Yitindiri chomale chomanye kilo kujotiji. Yani Kofi wachoka. Od koni nitiere nyithindo chaipadi. Areyo. Nyithie koni. Nitie nyithi koni. Koro nyithi koni oket maler kendo giwiri gi makare lakini nyithi nyeke to keto gi gichalo kaka jotich. Penye madwa penjo Kofi mani ni neno kanye. Kosa nongi tano Kofi osebe nyaka e od koni mong'eyo like majodago kata. Wana rais kumni iwinjo. Mimi sio ikaya. Yani mimi sio ikaya. Kanya to kiwa chango. Yani mimi. Koro jopiny. Jopiny winjo. Une makoro wasoma ne comments. Hata huyo nyaringa sio lika yake. Nyaringa mo support no. Yani Akiani nyakatomo. No nyakatomo imbe koro konwa gini male. Kishikiri kiwacho ni nyaringa sio rika yake.
Otemo to nyaringa be okenrika nga. Okenrika ko. Kosire coffee. Ambe kanyi nyaringa to bode te angenya nyaringa by the way poten. Nyaringa to bode te. But koro nyaka to manyalo kono. Gima nyaka wawach nyaka wapuonjre. Yeah. Mondo puonjra diere. Ngama dichuo no kendo mon kata 300. So long as you are capable. No, in fact, pokanene angla ka ngause nyuom jok maromo gi mane muma. Yes. Ngause nyuom maromo Solomon. Mondo ngis coffee. Nyaka wangis coffee adieri. Kik waon coffee, kik wa protect coffee. Yes. Ka coffee oromo kod lavenda manya jera wa. Ing'e mano nya jera wa. O maini oche. Ana jera. Ah, into kare kori wuoyo go. Lavenda ni maber. Lavenda luonga dala ni fadhe. Won lavenda gi dala waluonge go do wete. Wije gima sente nyaka Morin temo timo ingo koni. Aya onge wach. Gima nado ngiso coffee. Ka coffee oyudo ka lavenda mit sana moko nyalo weyo nyako kende. Yes. To bedo jadoho. Iwinja omari. Yina mawinji ba. Okao ko lavenda to medo ameda e family ne to bedo dako mar Dario ama ABCD lakini mikai dong mikai. Yeah. Okiriemb moro mondi kel moro. Ataka ube gino donjo ni. Nyaka sani ne mapoda yudi. Koro ineno ka Millicent adongo wala kanyame aneno life awada mano Millicent mano nyahoma begi. Pumno inyalo miel. Dani kawan opak Facebook from Yauro. Okay, I am not good in Joluo. You know. You've been in Britain for so long. I've been outside this Kenya for so long. Anta saa ikwa this kuli bwana. Soma primary ka otame. You should just write English. I will read it and I can translate it as well. No, inyalo Tumno inyalo miel. Iwinjo thumno inyalo miel ntie kako oridore piny matin ingeni koni anan live kori ingeni koni minyalo some inyalo miel dani kawan opak Facebook from 25 years no chak luong ni Dayo and jotel dey yani gima litra ma thum coffee en thum manyalo mielore nying mar Dayo en nying ma kawaida no na yan kata en gruta luong gi chon ni de ma en sani en ye jotel dey exactly ene kopo ni wuotho koda 1 month yeneno kirieri dongre matena mimi ekluto korese ni Elizabeth oteyanya kanyo kidogo ne kiasa modoluo Onyi en kaitini manisha manonda ko mano click mano click credida aya mami nyar japuonj machalo ni coffee okuyor koni owere gi wuod Migori mos to ka en be ogombo coffee ti bed thuolo yani bivinjo gino ano onye ne onyi bwana mano kori ngene mami wacho ni mami temo wacho ni mami temo wacho ni ka to wacha mondo gilos committee moro kaka jo Migori gi convince coffee bende dwaro time gi convince coffee mondo coffee bende kanyalo yie to ka bana na mami ko ni en jaod dola oge ka Kenya lo wacho ni mondo coffee koni koro go gimo temo ka watemo tego jogi lwenye ni rat kama no inochome ne ma watemo avoid koma koro lwenye ne dhe ni by the way Kamorin Edward better than o take much small okay much smaller mola to gini take mate Morin Edward for your information gini ok small etumka makuri yanye min ngato we kata min ngato etumka wati ni coffee we nyitinde chandre eno dola mo tutu ya kakoro kada chak dano emo kanyal chak da koni anal ko to tutu da ko chak o anyalo kaka ngo ko fikoro to tutu surely maduong malit moka ne nyathine ke cham ba ngeno ke tutu ngeni heavy maningeni yango to coffee be oyenyo ngikibali coffee ko yenyo coffee na neno kanga to defend ni Dayo is not a yarn for your information. Elizabeth watokani tutu gi malaya kamin nanyalo mielo seriously will Dayo no oto lakini adiet ka lead malaya kamin to support gima koni gima jogi no timo mari okay first of all koso nyabedo cloud chasing nyaka sani poka nge ken cloud chasing lakini ken cloud chasing ni chase nyaka gi nying min ngato
Mano cloud chasing no bedi. Ano kile ya na min mama na. Cloud chase ge kata nyocha na neno ka ji post nyaka an na post ni kido ja ugano to ana yudo information bwana mobet na malit ma wacho ni yawa kido manyocho ya kangane ka wood fibi ma wacho ni yawa kido to kapok ogolo na parodi ne ng'onde wi we kata mano ing'e ya anyocha neno ka dola gi koni okawo sana okidogi nyoto were kara ni dwa gol luogo thum nang'o olondo lwe ya kama ukoro wachni makore trend makata an makora dhi golo thum ne abe koro oro ba kama up kod gimoro kendo mano kore nuwa cloud chase gik moko surely poko bedo sure wapenjre mar kofi koni ni ma cloud chasing adier ma mi anya ka min ng'ato surely omani lakini koponi ati en cloud chasing to the Alanda Paul Jauganya is watching aneno kanyo ka Morine dwa tsadore ya Onyi gini litna nikech by the way I can defend Morine Omari ananyalo defend Morine nyaringa gimo me nyalo defend Morine nyaringa inyalo paro ko gol tum mar Nyamasiro kano gol tum Nyamasiro wale joma no wero tum Nyamasiro e studio kiwinjo ka ma wero ni ingewendo na kawuono mano duonda inewendo na kawuono that is my wonder you see one day manogolo pumno kuro kane timo launching against I used to go on coffee kagidak ilogo nango Nasra to still manemori ndo wako kaka mori ne treat ji anyeyo hat mama chaniko umekata na wono kana support niko ofio odam nyaringa koro kao nyarwa manya jera coffee no lwete onyalo ngao lwete onyalo medore to meda jere family lakini okno riemo moro to dap nyaka nyithindo don okan sure no dap nyithindo makoni wachacha to ko pondi bed ni adier to mano gimo kuro bed watimo wa support we wachungi matini neno e line mi bueno ngeni in kaka ngama dichuo mondo maybe imbi ka action maybe samoro ntig moro matimo samoro nyalo yudo ni wan kaka fans to gosiepe wambi wanyalo kethor ngato like gimatin madik go maybe uloso gi chiegi ngato se donje koro imbe kaka ngama dichuo nyalo wacho ni we awe ka chimuru gi tieko outsiders to agini nke ngeni mostly ji donjo ga udi to bange to giduoge kony kanyo baba gichwaka to gikony omani mumonde ko maler ni kause bedo kamera chiel gimanya so seri go onge dhano manyalo pogo kendo ndik maber gima onyalo pogo en mana to kata bed mana ni kofi no kofi nyaringa marom nade ama nyaringa no kofi marom nade mano onge gima oyieni gi mondo mi gi separate kendo gi affect nyithindo koro ka jogi ni god issues kofi gi Morin nyalo loso weche gi mokwan wadonje mok koni odonje mok la venda timamo odonje indo to kala venda gi koni ni gelwanji gi moro ma ukwangeyo wani gi ombe koro wadonje gini wawuoye omari wadonje gini wawuoye nikech koro girwako thume iye to wando thum to industry watimre nade industry kathore to gimomiyo be korwa makaenya iwinjo kae ka an wachna achieng wacho ni wen kofi ni kod puonj maber kuom de malelo mayanyo mond yawuogi e dala karo mondo iduokri kod min chuori to ketne mana thum kofi owiny komadho chai kata nyuka e od wuode yani dani mimi sio rika yako yani antemo wacho nwani kikosana gi min chuori e dala to duokri kode ket thum kofi luonge oti tedne chai moro mathik iwinda omadhi onge kamera nonge chaja omadhi to kose madho momadho tikere ne thum kofi yani anye turu kofi iwinda wapini ibe waneni eni kipache moro odano aya nyara be anyango nyaka pomo apendi dayo tiende nango nikech anbe jaber moro kinde moro noluonga ni dayo nikech pokanyuol to en osenyuol kikona meaning mar dayo yani
Bwana Joluo kumate. Nyarabet bene ngato se yanyo gare dayo. Aken dayo cha, dayo to dibet jok machal nade. Dayo in short wacho ni ong'ama koto sebudho kumoro. En ng'ama miyo maike niang. Ya maike thoth. Exact. In fact, ena kaka ngato dang lungi ni kijana. En mania in most cases we don't accept. You know, kaka Onyi, you will not accept ni ati kotiti beti tegen. Ati on mari anati man tanga ko lo ngani te room tam video ka morket. Ena no kata tike na sani ose trilwar. Ni pinda dongo ati okanya lunga na kijana. Yeah. Ena ngena woksia. Abe na ja loka aja kata himigori ama umabe. Diko na segoro kata dalana. But again one wabudo matin mono okwa muomore ko lumire. Lakini ati. That feeling amalunga ni jedwo. Akomfano kata kabisa. Anga to kulunga numzae, ngata kulunga nimuze. Ifil ni omi respect. Mano luong mare shima. Luong mare shima, mo ko benati mango. We be appreciate, thank you. Yeah. Ko ngata kulunga nyawade gini dani. Okay, all in all, waso mgini mo la bada do kikani. Fellow word nya mumbo wacho nango. Pak patinde wawinje te aworo chode manie ohangla ka. Bro, hakuna chode ka. Chode ngamo gitin tieka. Wanonge chode. Jomoko wali mo wanji jalamo bwana. Onge chode ohangla ministry. In miluonga ja chode no chongi. Ohangla ministry ko ohangla industry. Ohangla industry. Ohangla industry. Ana kale lina nyage mwacho nango ajawa ietek yawa sagi woche. Woche gisa. Mano kendo mane. Okiparo kona woche gisa. Mano mane umane. Yawa bwana. Mano be kena na taskano. Mano no ki. Mayiri ka ibudo ko panga. Ate budo. Ingena be kinenyo mono chien kama tagia nya sana mba woke social media for some time. Lakini mano tumeka imberuto no teri loka. Yo cheke lor machio. Yo cheke lor machio. Koro wat mano timore kionge. Wawele mano monde. Ano kai sabe neka soma toka nango. Dayo oken ayani from 25 in Facebook in Dayo Jaber. From 25 in Dayo. 25 years in Facebook to in Dayo. In Dayo. Mano kise tiko 25 years the Facebook koseka your age is 25 years old. Yet paka understand. The music tiko 25 years the Facebook emagin deche koseka poni. Manjisone ya. Mondo mi chop 25 years me Facebook. Nyiso ni kawe kama nkech no ke yao Facebook kija eka chiel. Igini mande yao go Facebook etaki made 25 years. Mane dai die. Mane dai. Aneno kanyo kawa ni Esther Nix wacho kanyo nango. Jatu manango pier dako nieka obed fame foko pier. Kweli awacho gi Joluo kose anuo gi English. Yakeke nuo. No. Or no. Owacho wach ma serious. Awinje. Iwinjo man. Yeah. Mae gima koro nyaka koro wakao matek. Esther Nix wacho gini maler niya jathum motegemea nyako nan pier dayo moro nieko hit otoko dier. Esther Nix owacho wach makare maler madieri kabisa Omari. Omari, gima Esther wacho kani en gima dieri because iyudo ka pok jopu. O feel ni kata kiko chul rent then gi bundles. Nikech ango odite Facebook gini nono sim gino ken gi pache moro ka moro no sim. Okay, ne password mona ne gino en on. Iyudo ka japum oye mondo jon jam kun go mena ot to nyiew bundles. Mondo mi obed online or man go de gima Esther Nix wacho kanyo en adieri ma nyaka wangi kaka wacho njopuma adieri oko chuno nyaka ibed gi dayo moro ya make it kata wan wadak waonge deye waonge deye wan ma wan sponsors iwinjo an ngeno ka believe gani nyaka dayo moro mia pesa ya kai can make it. I have my own brain. Atioga kili na menyo. Iwinja? To anuro beda support na madako. Andako ku support. Iwinjo kanyo? Aneno kanyo ka Felu nye mumbo to support Kofi Makadori. On my side, Omari Kofi is right. Dayo no duanyore. Oketo no industry. Okay.
abet felo ingena ni koni en dai inge kinima inge tarik manonyoli koni inge di makoni ni goin be dolo sengiti ni koni en dai amilo nya tiogene abele tiogene be wacho ni kaumos chogo nya chali osedonjo kanyo chogo nya chali odonjo kanyo gine mar tek mara omari gimoden mondo koro watiek go wachni yes enni it is sponsor mouse me osiepa I can sponsor you Elizabeth Megatomo. I can pay your rent uko ije toka wuno not now, not this year, not very soon. Some days coming but you can. But I can. Anyalo sponsor ngama dichuo ori oben sponsor ngama dhako. Bedo dichuo ma obedo pin nyaka kuom nang siada dhako moro yaka idhiyo chulni yake ni studio yaka kero do team nyango one ma wadak ma onge sponsors ni kwani uno hingo wagango koso omai if neno wajam jok modak matanda dongine no kana biro odi ka wach ne so dada gi chien kute men gino go buy farm mondo be wachano jo machandore no okwa chandore but okwa dai okwa depend sponsors mamono bwani chalo mangade live from loka bwana mane otka amene geto aka matok geto bwana wane geto waka to wadaka iwinjo koro aneno kanyo Kamilo nyathi ugenya wacho ni Omari Nyash okinena na aneni en mane wachni mapodo makwa but itanga nyaduogo kata magoni video call duk kocha inbox okay fine Omari ngada unedo magato industry koro Omari aneno ka chogo nyar chali wacho kanyo ni yo wadhi uru adhiamos gir kabari lawe otek gir kabari lawe gir kabari to mano koni ok ni koro ni gir kabari nango bwana we paro peny par malo kabari chogo nyar chali ni nge gir kabari oro mnadi chogo inde oro ni gipachi moro oro mari gimwa kwero mama kwer koni kabari twakwero kofi ayanyi nok magi yanyre giwe kwako e music industry but koni twakwera ahinya nikech odonjo nyaka min ng'ato to kate to gima watim Lavenda nyajera gi koni orom Kasarani stadium gihore ama water gi Kentrack ni ring market track Lavington koni kabari gi Lavenda nyajera ketigin moni gite gigore mondo luro timako luro bedi bedi kofi gi dola lakini kofi nyalo ni dola kofi ngelo tingo ji dola berach nyaka wa consider kofi dhie chuma ingen pokal minyo ngama dolo goyo lakini kofi se moji iriambo nyaka wa konwa mano be kofi awuo koro kate to jogoradi gigore mondo pum gi japuo iwinja chogo nyachal gi recorda ayani ma jogi oketo mar koro magi chome pum ni giketo no industry to kagidwaro views to be is okay it's not okay kaka ni cloud chasing to it is not okay kama koro yanye ngato ni malaya kamen malaya kamen ko bibe wacha ni tamu yuri get to kofi ilo kure information nike ko ni nyana ya kofi malaya kamen labda kofi temango labda kofi sere iwi ndo labda kofi sere to kofi no ngena di ni koni no tamore yuore gi gedango edalane koro jopurwa Joluo waoguru oko mondo wakweru jogi de maraj jogi keto no industry jogi keto industry to ka content sorumo to manuru jika ko Omari Nash content ko ngewi ko gunwe mateni ko fika wachako wayudi ni chomo studio diwero nonsense wabiro go riwruok mar jopo kendo wabiro chwadi kiboko to koni kita kidoke studio ni diwero nonsense to in gima wabotimo ni yonge wadhi manyo chuori idhi manyo kabari dola to wa discipline dola to wamiye kiboko Omari nyalo paro ka jisome school chon kana utimo kosa ikaw weekend opindu chuoduru ugol rufuo kendo to obiro dhi manyo dola to puonje kako ripo bed no puonjo nga nako nike iwacho nango gik ma koni timo gi nikech dola omiye thuolo mar timo gi ko dola ka en kiboko chwad kofi no chwad koni no kiboko kato bed dhom kato bed ngum chwad koni no
Magara kata kuno riembi kata mana oda kad nafasi jeme duong. Ibidelo biro dake for some time. Lakini ujinga umetoa. Aneno no chogonya chali wacho ni koro watieko wach ni Kofi ok riek kose. Na mano penjo, no. Watieko wach ni ya. Gik ma jogi timo gi are stupidities. Magin ujinga gite both Kofi and Koni. To ka girwa ni giendelea wachiko dhao. Iwinjo wachiko dhao kendo mar tema ne lota ne dhao no as soon as possible. Anta mako kamera ke. Beda Koni oromne stadium ama Kasarani ama Uhuru Park. Iwija police gigore aset of glass. Aset of glass. Iwinjo aset of glass. Gigore mondo luoro timango mondo luoro bede. Iwinjo. Gololo be oya mnatupiga kalenda tuko live. Nyaka thomo wacho ne ya. Dhako pielo e wiye gidwaro boka sawa. Ma waboro chwado. To ngame chwado ka kone ok chwado ngame chwado en dola nikech anja ora tim this kind of nonsense doesn't you. Wachane gimi wacho no. Ni jaori ngama chwado ka en ko en dola. Dola kabari. Jaoda kidal timo ujinga matimore makoni timo kata dola ng'iyo ni dola nyiero. Nuko ni wondo dola mi ya. Jabe, ko dola cha jabe. Ni yero. Akeka ni dola yebo ne ona omari. Roka ni madwoni. Ni ko dola ni ko ni so dola dola ko ni mulo patri dola cha jabe. Mago gin miliamo. Dola in wabro lawi. Waneno dola la. Iwinjo. In fact, what $2 geraina nikech ng'en dola ma jabondo. Iwinjo? Ma jabondo. Wabro tuwe baba mondo babu dil kode. Ng'en karaila ji chwodo ji. Karaila nitie puondi. Yawuo nitie kata ma chwodo ji. Iwinjo? Koro itemo wacho ni gima timore because dollars failed as a man. Kech no ni dollar not has failed now. No fail gachon. Iwinja dola no fail chon enemo keto thuolo ni omari jaudi ro timo gik ma koni timo katiling no dola emo keto mako kamera no makusi dola are you for real my brother dola are you for real dola kabari cause my dola manowero sela chiela cha kosea apa ni ena dola cha. Na winjo ga chon ka dolo wero tumoro ni ya. Diti mango kiwinjo ni ngato njao jaodi. Akeli ndaka wakena ngato chwade go ngato. Dola indi chwade ngato do jaodi ta bichwade. Bichwade ngama di chwade ni ndaka opala chuo go ngato. Pala dola we no gik minyalo timo my brother. Gimo timo sani. Ka wamiyo Koni period mar 1 month mondo Koni o change. Ka Koni ok change, dola you are in trouble. Wadhi ng'isi ka koro bobe ne timo samoro ok ya by the way. Yes, samoro mbok ya. Wadongo dola. Watero town. Watero tomboya kama joko galo romecha. Tiketo dola pin. Joko galo kiboko. Tichwado dola ng'ise ka koro be no dhi puonjo ang'o. Chiege nikech dola emo nigi. Nikech ineno. Akeni be iseneno ga samoro do nani Kofi samoro ng'ero kwero ga lavenda ni kik luong nyinge yango e ujinga go. Iwinjo? An pok awinjo kama dola kweri. To dola en ng'ama luor. Dola en wuonwa. En ng'ama osebudho industry kama wan gwen waiga mfano. Ni koro wadwa igo mfano mar dola mondo obie kaka dola timore cha. Dola wabiro chwadi. Aya. So mna comment. Tomo to be machwake. Ya katomo moke seriously. Na kodamo wacha kanene ya dhako pielo e wiye gidwaro boka sawa. Were june wetete Koni jowa. Amilo bete nango manyauru amiu stoch Koni. Amilo yini stoch Koni. Hey, No, Amilo wamanyi inbo. Ingeru ne just scandal romai. Ingene ni ngitwachi moro. Aya Everin anyango bete kan Kofi ora. Kikonya chano lakini sana Kofi okriek. Oyo akala pok awuoyo na chogo imbe dadiamo Onyi dalamo Tibim dogi mar kanjwele no yawa
Mayo anbe kenu sayanya. Doga mar kanjwel is test doga bunjo kam test kanjwel. Chogo ane yo. Ane kaningana pogora kofi aningana keno kede ahinya. Omani. Ana be kofi. Kwani bia yo dola tago jogo ta head kawa dakika di. Idonje donji go odi. Odi ka. Odi manade. An kan abena nimekoni anya kama. Tange kama da. Ato piki da dola tade ya kana tago ngama go ta dugo aendelea. Dokoro ujinga digo ujinga. Aya. Ane no kanyo ngato nongo nango recho masi sewe. Kofi oran mogik. Elizabeth Nyagatongo be wajo ang'eyo stoch Janeko no. Mano to Janeko man. Janeko ne madi kono wadi ke ko ng'e kiwacho Janeko tiduge leng. Chogo nyar chalo Onyi jalamo dola jaber pare. Koro chogo to nyadi pim dola kata go mari nash. Ko mari nash ema wang'e na racha mogik to na wada jaber moyi dola. Etio mari nash, mari nash. We manyo content aside please. Mano ng'ama wacho kare ka Onyi jaber kare ber tinde onge value awuoro. Yani koro kadie ba jaber to kara koro ber tinde onge. Ya dara ta ke gesi. Onge wach. Elizabeth Nyagatongo wacho ni gichamo body parts oloko gi rowni mayo. Nyagatongo mae koro ngeni donje kamoro ma sensitive. Nyagatongo wacho dieri wanongera ngera Nyagatongo wacho ina dier man ngeni Nyagatongo wacho. Nyagatongo wacho dier man. Ngwacho ni gichamo body part. Ngene ne dier. I don't opposite is true. Wacho ni ya wan wacho diere no wanga. No. Tomorrow. Elizabeth Nyagatongo iwacho adiera onego okwer dhako rach ndika dhako oloyi. Fundi tieko ti. Wach ni rach ndika dhako oloyi baba. Amino nyathi ogenya lakini wend kofi nigi puonj inyalo winj gi jodongo. Wala loro show. Wan koro wadwa loro. Waloro. Watieko kes ni ya. Koni gila venda dirado lweny mar face to face omundo. Iwinja. Mondo wang'en la venda go koni ama koni go la venda ama giwok dro luoro timago wede. Kofi gi dola bende waloso nu lweny. But nyaka wami dola time matin mar training. Kech Kofi osebedo trained. Wami dola time matin mar training. To ka kunyal timo bano. To koro dwa mal ki achiel kachiel to tero gi to mboya kama joko galo rome ichwado. Kiboko. To kate. Dola ndo pin Kofi chwade kiboko. Tingeni gini se kawuono wache kama kiny nwapo mana kopone ka ng'ane Lavenda Nyajera bodonje studio. Nikech dong koro kone osedonjo. Kofi no segolo. Dola mokuongo golo lindlwe. Molo lweny no tudore gi gini. To mano ke the pin dola mokuongo golo. Ogolo lond lweny. To Kofi olowe. Kofi koro golo pier lweny. Family mar dola ma chako. To family mar Kofi lowo. Awinji. Koro kaka dola no golo to Kofi odwoko. Ero koni ogolo Lavenda bang'eno to studio. Lavenda ikikwayo dikichome studio wero ujinga wan joka teg jera. Wonge this kind of ujinga. Gigi wen joloka. Otimgi korgo mari matimo gigi. Ano. Waro kotem kigana ja chode. Chode wapokane ka jubire. Chode ma juluoro no ana ja chode. Okanya somo comments gi ng'eny. Okinyo my daktari a very good friend of mine. Doctor. Luonge Reno Okinyo Nyarangwe. We appreciate you so much. Anka waneni Okinyo erokamano. Were Junior mago ya wuot luo mobedo negi e chapat gi mon. Yani Kofi obed ne chapat kon dola bo bed ne chapat. Ya wuot luo koro bed ne chapat gi mon. Mane ge ma. Tanka yude kata mabedo na mandas kende ya. Junior wacha kala faneno kanya katomo nyiero malich mokalo. Everin Anyango Kofi omodo tu glass moja. Ai. Nevle gini ne wangera wadonje dieri. Kama kwa dieri ko. Mbo peso ta ko nuo mbo ta ko nuo. Ya Onyi jana Tibim iketo gini. Ano ka ket gini. Gini ine meloso. Gini ane maloso.
Nikech wasemigi period, wasemigi time mondo gilos kende otamogi. Tamogi koro wadonje. Next live. Live mar ariyo. Live mabiro. Wabiro nyaka girungu. Ibo biro girungu. Live mabiro ubone ka wan live ka watwado ng'ato. Tipani wawuondo. Kuparo ni wawuondo to kara endelea. Kone kiparo ni watugo kodi. Endelea nyo Kofi. Kofi be kiparo ni wangero ne kodi to endelea nyo kodi. Wabiro rado. Wadwa kitero utomboya kendo wato chiengem. Chieng makogalo nigi game. Watero jogi tomboya. To watlonyo gi enana kene kolonyo gi to human right nyalo donjo. Koro wadhi to gi ato kata nyalo lonyo gi lonyo moro mono lonyo go Yesu cha. Ilonyo tiwe diere kanyo. Ka girwa gi napore gi napkin. Kata gi longo ke lonyo. Onge wach. Kata gi silo sirwa. Tieko case ni ujinga must end. Nyaka koro gitiek gigi, ujinga gigi tiek gi woko man social media. Yeah. Kofi ng'eod koni kama nitie, koni ng'eod Kofi kama nitie. Manyre uru, kaen goru, wacho timego mondo wachni orum. Lavi odonje studio kamar oyuma kamar. Lavi donje studio, Lavi odonje studio. Nema innocent orwake wai. Oh, yani list mo wacho mikoro Lavi pende ka odonje studio. In fact mondo mikoro gino dhidro. Omaro kwa ka utenda ni kara Lavendo bio record the studio waka. Bwana Lavendo bi bwana. Lakini ngeni koro kanyal support ujinga gi. No. I don't engage koro unless ka une mudhi record ana kanyal neno anyalo pame. No, yin koro kaka ngama oche, yin bet kando. Iwenu wan mo wan gini bwana. Kasi ke. Okay, watch. Wan koro wadi to wadi ko wacho ni daw Mike in Lavender, Mike kin Kofi gi koni gi Dola gi Lavender, giwer wakejo nyuolgi. Yeah. Be giwer wakenya kanyipigi. These are innocent human beings. Ng'ato kaka min Kofi oko usika kod gini. Ng'ato kaka nyithi Kofi oko usika gi gini. Kofi in be nyithi koni oko kosoni. Ka koni emo kosoni chom koni direct ikwer koni gini filo kidwano. Wek luongo nying koni, wek wako nying family this ujinga magu. Yeah. To kate to koro kiboko emaboro timamo. Kiboko emaboro golo ujinga niyo mari. Yeah. Anaka aongo waja kiaki nigi wachi. No, Willy neno ka wuoyo kanyo, Willy ilungo ni Willy sirikali tam. Iwinjo, eno sedonjo kanyo no endo. Ni ng'at moro mono ni kanyo no endo, ne wan kai ne watemo analyze gimono wawinjo kachacha endo. Gini no chakore mabor from Olond Lweny nyaka koro kumano wachope kandi endi. Koro wan kai ende ge Onyi Tibim mwenyewe. Igere Onyi magi jok makoro joma stakeholders magajao. Makopo ni gik moko dhi marach to koro nyaka koro kwerege. To wan bende nyaka koro wuog oko nikech wan koro wadhi donga jawa. Wan wadhi donga jawa very soon. Iwinjo? Koro gima timore marach twakwero, gima timore maber be wakwera. Aneno ka Rosie wacho kacha endo ni Lavender Nyajera be odonje studio. Wan gi sani endi wadwa wegi kuma point mwakete. Yani koro jogi oketo ni koro Swagen donje studio. Swagen donje studio. Ng'ato ne chimori popo ka ng'ato wuok dhi yanyo chiege. Chiega kora koni ne mea piti tamuri. Chiega yusache la biro goi. No, we cannot sing like this. Yet the mama of the studio, that could walk around. I walk on to near walk on. I did teach walk on. I couldn't that come me a pig. Chiego tamore lit now. You go give up and get his studio. Ain't gonna do it. Chicken with all culture. When the Monday way on you. Oh, not talking no more. I don't want that for me, brother. Why would you keep away that? That book I look away, Mong. I'll cook away. Okay, then studio. Onyi, okay, go let tomorrow. Then I'll call you. Ugonyango, Mogonoruma, to Nepoca Coni, Nikech Nionge. Coro, a bio quay mogo. Ugonyango, mea, Ugonyango, Ketna. Wang Chandiket, Nagora Chiel, Sandiket, Nagora Reo, Nikanyete, no Vichiemo. To win the Uduru. Oh, man! One kind was a Chuabudo Camos. Give actually Girka Doke Chaco, much security na. Coronga Manani at Tenio London, Nyancha, the Monocongo Soco Pierre Luen, Casubiro, or Chakurita. Caso Cacoro was there, a Marare, Machacoro security, my security, and Corogo, Emana Sama security cha.
osebagi kure ka security ni donjo manyiso ni en security ma security aya makoja cha macha mar koro security mar Onyango mar Onyi en to koro kibiro maraj baba go legi wi mondo ginendi ine ba zendo ka koro biro maraj iluonge ni baba yo en mai kuodho ni ati nonego Nelson Mandela kapok otere muchari en kasto machiegni makot unyalo fwenyo go en Magufuli kane walo ni en mono tiko gi Magufuli apa nung'e kaka notimne kasto baba itu kuri dhi wach mari kendi en gayo bad bonde iwinjo ni bad bonde koro bonde muneno chabade bonde muneno chuluro oko kanyo ero bade to kore ya wabudha ka ineno ka wan gi wuodu muga chan wasetieko wan gi wuodu baba ne nwasetieko koro kata kopore abemi ya ururi ngina sasa be blast machera best benika makoro wuoyi machalo chak mako poni ati pastor limi to kiaga ne timo gini tiketo ne iwonde ni madho chai iwonde madho chai koro mbaka ni madhiere ni amara karo jino ok madho chai ka we pastor ando ga wuno to gatende no mago mbango sadaka to kami pastor ko sadaka pingo pastor tadiri odonjo kamarare kaje ko pastor imbende gimadhiere nyocha dwa gari nyocha dwa ya studio kona na go chonga ilemna ero kamano na yoro midwa gari yangu misolo ni go chonga ilemni ando ya ko no tan kara gini omara kara okagire ni umari na chetgu oyanyo pastor koro kisani ni endi wambende koro wadwa ni wadonje familiswa mondo un kaka uyanyuru no wanto koro wadwa ni watem mon kech wanto neno ka morin mosepa morin wacho kae ni we kuru wondo jogi gine sirikal di donje kuro to idhi keto ne jotumbe nying magi mane wawacho cha mano morin riek maratari morin doroti ba kofi to sirikal di donje sirikal se donje kech ba bunde useke igeni makoro gini koro tero gini kimigori kech doroti bende ngeri jamigori okay gini koro kitoro dala gini doroti wacho maro kama mawinjo ni wawe kuru wono jogi gini sirikal di donje umari to ka sirikal donje gini di affect nyaka wan iwinjo koro nyaka wakwer jogi chon kapok sirikal otimo odonjore gi gi to in fact mane gimono watimo. Yes, that is what you are doing. You Dorothy, oye kodwa, what is right. Yes. Wakwere jogi nikech kama gichome oken kama be. Exactly. Mano wach mowinjore maber. Wan wacha onge gage ng'ato, onge ng'amono orowa. Dona mer maten koro koponi akoso ni bi wena nke. Aneno kanyo ka yang Simba ma osiepa from Budalangi. Okay. Kijana ya Budalangi, huyu ni msanii mzuri, mzuri. Yang Simba hope uko poa, sisi pia tuko poa, tuko studio kwetu. Tunajaribu tu kurekebisha jamii. Sababu pia tunasikia tunaambia kwamba asiyefunzwa na wazazi watafunzwa na wakina Onyi Tibim. Kwa sasa wenye hawakufundishwa na wazazi ndio tunafundisha leo. Lakini kikwati na yeye ndio ni waljogi nebo ukikarwa kijo ni wale ujinga mara jogi. No, ngamaro wachini yenyu no ngonyi sini no ana gomadadwa. No, wachini ngonyi sini wanwa yenyuka. No. Apenja koro an disability emoyo. I have disability koro ok no nyero ngama tuo. Yeah. Okay, watch. Koro wado kwalor budho ni. Bas, wagoero kamano ne ngama no bet ka watch kodwa wagoero kamano ne ngama no comment ma endi luongo no Marina chieno jamone mbele chiene mineno mbele mengondo. Koro ingat man kanyo no endo. Yawa. Awachore iluongo ni MC Marina. Da kongore nigi chake kore kubni ariyo to podi chwako sitirungi kata umari chieno jamone mbele. Mengondo. Yeah. No. Nenga manyako moro man ka aneno ka wagonu wero kamano wawinjo ni sani nyiri machone mono ber. Nyiri masani ohero chumbi nikech chumi ong'awora. Wagonu wero kamano ahinya.
Onyi will be releasing something manu gima big we walk nya will moko kono koro ne inga maonge gi update mana ngeno konya wacho nunkeche Onyi gi ne jok man pesa mago kori we ne jok ma podonge pesa mago koko kawan ambe mbele kabru maleng pesa winjo kabiro nkeche lweta ela but manto gi ko wundu ka lweti liloga loga bwana fungus nitie de lwedo de doponi ati ne ka lwedo yiliti do pesa mano de jo bank de ko ji gwonyore mrai sero ka ngato gwonyore bank but pesa da biro koro ne ngama ne kanyo no wakoni maber kabisa ni Onyi will be releasing something ingen manu ko ting jasika moro kanyo mawinja ka wacho kesongo koro se jako yware koda maro nyini to kyanye ngato mato content maler we wabile matin waonye Joluo ero gimigine winja ne mato ichaki pima ne gege ngamok chul na oto kata ya to tibore dare bo chulere lakini gianya niketa menyo ngeni gianya niketa menyo ana menyo my friend to kema koro kang yanyo seroma tamanyo nyako moro nkecha ano kanya kanu gira mar lach ta chandora anyumo kumoro ta yudo gimoro nyumo te yudo gimoro no keja sete mubit ngama ber ni atenga layo ta tenga kano to ge wa Omari jiunge na UDA. Anasema